E paw tuke ni joloch nyadibich e tuke adhula mag skunde sekondar St Anthony biro rakore gi skund sekondar ma Dagoretti High e tielo mar finals e tuke mag skunde sekondar bang' timbe ariyogo loyo Shanderema gi Agoro sare kaluwore. Tim mar St Anthony noloyo Shanderema gol 1-0 e tugono mane obagi alap ma Bukungu. Golno makende noloyo e dakika mar 30 gi jatugo Aldrin Kibet. Komachielo tim mar Dagoretti noloyo Agoro sare gonde 3-0 kokalo e opich achoma bang' tugono rumo amodhi mar gol 1-1. E kidieny mar nyithindo manyiri, tim mar Butere biro rakore gi joloch nyadipar Wiyeta bang' tim mar Butere loyo Madira gol 1-0 ka Wiyeta noloyo tim mar Dagoretti Mixed mawuok e boma ma Nairobi gonde 3-1 kokalo e opich achoma. Kenya noloyo midila mar goldi e ng'weye mag mita 800 mar yawuowi, mita 3,000 mag yowuoyi gi mita 3,000 mag